Pogore wawere kod mano jatend migawo mar jotich Moses Kuria owacho ni obiro tiyo apisi mare manitiere Harambee House ma ok mano manitie log tich mar Kenya Railways masani en apis jatend migepe Mosale Mudavadi. Kuria manoloso tok kawo apisa yanga kaka jatend migawo mar jotich owacho ni en thuolo mar tiyo tijene e apisi mora to thothne obiro bedo konono kaka jotich mag piny owacho tiyo e kor gwenge ma pacho ka. I think the communication from government was clear that this military was supposed to be headquartered at the old railway headquarters. The Prime Cabinet Secretary has requested that I leave that space to him, and as I said, there's a friend of mine called Reverend Maina Pale OTC. I'm happy to be his neighbor. I can work from anywhere. Mimi ni mtu wa kiwaja na mimi ni mtu wa street. Ramogi kama Moses Kuria wacho ni